Erokamano Jehova Nyasaye. Abro chung kodi Nyasacha ngimana duto te. Koro bero ni lonja imo ngimana abro machung kodi Nyasacha. Erokamano Jehova. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Abiro chung malaike mag polo ritiam. Abiro chung malaike mag polo rit ngimana. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Abiro chung malaike mag polo ritiam. Abiro chung malaike mag polo rit ngimana. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Abiro chung teko polo mondo be jaritina. Abiro chung teko polo mondo be jarit ngimana. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Abiro chung teko polo mondo be jaritina. Abiro chung teko polo mondo be jarit ngimana. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Asiguluro kagibiro jogi dwaro teko ya. Asiguluro kagibiro jogi dwaro teko ngimana. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Asigubiro kagiluro jogi dwaro teko ya. Asigubiro kagiluro jogi dwaro imo ngimana. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Lwenje mabiro na to Yesu biro loyona. Lwenje mabiro na to Yesu biro loye ngimana. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Lwenje mabiro na to Yesu biro loyona. Lwenje mabiro na to Yesu biro loye ngimana. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Teko mari polo mabiro chung koda. Teko na mari polo mabiro chung koda ngimana. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Teko na mari polo mabiro chung ngimana. Teko na mari polo mabiro chung koda ngimana. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Jowetena nyiminena wachung kuom Yesu Ruoth. Ngimana nyiminena wachung kuom Yesu Ruoth. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Nyiminena wetena wachung kuom Yesu Ruoth. Nyiminena wetena wachung kuom Yesu Ruoth. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Anyuolana jowetena wachung kuom Yesu Ruoth. Anyuolana jowetena wachung kuom Yesu Ruodhwa. Abiro chung kodi Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung kodi Yesu makata tembe imo ngimana. Anyuolana
jowetena wachungi kuom Yesu Ruoth. Nyuolana jowetena wachungi kuom Yesu Ruodhwa. Abiro chung' kod Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung' kod Yesu makata tembe imo ngimana. Erokamano Jehova Nyasaye. Kod Yesu makata lwenje. Abiro chung' kodi duto Nyasacha. Kod Yesu makata tembe imo ngimana. Kata tembe mar ngimana Nyasacha. Kod Yesu makata lwenje imoya. Abiro chung' kodi Nyasaye. Kod Yesu makata tembe imo. Ibedo jarit mar ngimana Nyasacha. Kod Yesu makata lwenje imoya. Ichung' koda teko mar polo Buda. Kod Yesu makata tembe imo ngimana. Iriebari teko mar polo Nyasaye. Yesu makata lwenje imoya. Ipara iting'a malo Nyasacha. Yesu makata tembe imo ngimana. Akwayo ni puonja lemo Nyasaye yale nyiri mari. Yesu makata lwenje imoya. Teko mar polo samoro chung'a malo moting'a malo. Makata tembe imo ngimana. Erokamano Jehova Nyasacha.